Ore pachoka odiochieng' manyoro romo no bagi ma bende nokelo kanyakla commissioners ma counties adek mano Kipchumba Ruto mar Kitui, David Koskei ma Tana River to kod Mohamed Mwabuzo ma Garissa. Romo mano bagi e boma ma Mwingi mar rido arita kwe e kin counties go eko. Commissioner Kipchumba Ruto nowacho ni romo mano kelo commissioners adek go eko kanyakla biro neno ni arita kwe oridi ahinya te counties ma midhiero no okwako. Nomedo wacho ni romo makamano bende ibiro bago e county ma Nairobi kendo biro kelo kanyakla jotelo duto mawuok e alwora no. Traditionally, in accordance with the Constitution and the law. That is our business today. I think today we've agreed unanimously, both these 5 counties, that we are going to bring all our teams of security, both the county, the sub-county security teams, and the elders, to meet together, come up with a work plan to ensure all these neighboring counties can coexist together by sharing the resources that are within our counties together. Jodak mantiere boma ma Nairobi kod alwora mare dhi yudo fuong'ruok bang' tieko chenro mar dag pi